Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar machiegni ka wawacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en andutho tielo kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng kodi chienga ka wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Ing'eni seche mwantiere kod ngima maber kata tije wadhi maber kata pachwa bedo maber, chunywa bende bedo maber, to mano e mwandu mwacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari osechopo e studio, abomie thuolo obonyise wa nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Na kwa ini koromo pagarie wange tibede Ramogi TV wa penj laktar kawuono penj laktar weche mage to en daktari mane machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Kaka watimega nyingi ng'a, in wuod kanye, ilonye weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Ana iluonga ni Professor Joakim Osur, an ja Ugenya. Sani atiyo gi Amref kaka Vice Chancellor ma Amref International University. To alonye weche mag health and daktari and laktar. Achiedho jogo man gi shida modhi gi weche mag nyuol, weche mag sex problems gi dholuo iluongo nang'o? Sex problems gi dholuo gin chandruok e weche mag timo hera kata bede achiel. Wantiere kod dhok mang'eny mwanyalo wacho. Ikeni jo mang'eny paro ni ka in gi tuo modhi e yorno to kidhi e osiptal, waneno ka gidhi kuonde mopogore. Weche go ichiedhe osiptal be. To nitie dakteche ka an mago gik mwachiedho. Iwacho kata ni thoth ne ka oganda nitiere kod chandruoge modok korka weche mag hera kata weche mag bedo e achiel to gidhi e osiptal, gidhi kuonde mopogore opogore. In kaka jagono molonyi weche gi, thoth ne oganda wadhi kanye mondo mi omany konyruok? Ing'e ni chieng' moro ne aromo gi ng'ato nobiro e osiptal, to nyisa ni osechandore, osedhi kuonde mang'eny, kama nodhie mogik, nonyise ni odwara ne pi wang' simba. Odwar? Ing'e pi wang' simba, an pok aneno simba ka ywak, but nonyise ni odwar pi wang' simba mondo wire duong'ne, to dhi bedo kare. Ji dhi kuonde mopogore opogore, mamoko be wacho tek. Okay. Tiwacho ni thoth ne ji nitiere kod chandruoge mang'eny kodok korka weche mag hera daktari. Yes. To kapo ni ng'ato nitiere kod chandruok moro amora, topic mokalo ni kinyalo paro ne wadiscuss ang'o, ne wawacho weche mage. Aparo ni wawacho generally tuoche mage ma ji bedogo, ne wawacho many of them. Gik moko ka tieko premature ejaculation, erection problems, mago ne wamulo duto te. Kawuono daher mondo mwakete maino e rem kata lit seche mag timo hera, mabendo seidore ni en chandruoge mang'eny, en chandruok ma ji mang'eny nitiere godo. In kaka laktar molony e weche gi, pani ma en okang' makare mondo mwabed kod twagni odiechieng' ma kawuono, nikech wacho ni ji manyoga kony kuonde mopogore opogore. Seche ma inyisi ni dhi many pi wang' simba, seche ma inyisi ni dhi many gik ainago, idhi yudo gi kanye to gigi inyalo yud konyruok e osiptal? Osiptal nitie joma chiedho wechegi. Iwacho ni kawuono idwa ni wawuoye wi rem e seche mag timo hera kata painful intercourse gi dhowegi. Yes. Rem mostly joma wa mama ema bedogo. En achiel kuom shida ma wa mama bedogo kabisa. Ng'eny joma mon shida gi en ga ni gionge gi hamo. Dwaro bedo piny seche moko. Iyudo ni ng'ama dichuo dwaro moloyo ng'ama dhako. So mano en ga shida, but shida mar ariyo ma en very common en rem sama ng'ato timo hera. Ma wa mama mang'eny nigo. Koro seche moko jaduong' paro ni mama winjo mamit emomiyo ywak, iluongo ni tears of joy. To kare winjo rem en tears of sadness. Tears of pain. Tears of pain. Ma ng'ato neno ni hinye, but seche moko kaka wach ni tame. Ma en twak mwaber kwa bedo godo joma chuo kachiel kod joma mine mondo ming'e ni seche ma iparo ni oywak, ipani berne to kare uwinjo rem ohinyore. Daktari, seche ma iwacho ni thoth ne joma mine ema nitiere kod chandruogni, adwa ni mondo mipim na malong'o gi dho laktar kaka in jagono molonyi weche gi. Rem seche ma ng'ato timo hera biro ga ka ang'o motimore e dend ng'ama miyo, momiyo onyalo bedo kod remni, momiyo ang' onyalo golo pi wang', onyalo ywak nikech ohinyore to ng'ato paro ni ok ohinyore winjo maber. Nitiere different types. Nitie types mang'eny mag rem ma ng'ama mama bedogo. Nitiere mabiro sama ng'ato chako timo hera.
ma waluongo ni vaginismus ma kata chako no tamore. Nitiere mani nyuolo go ng'ato. Oyudo ka muscles mag pelvis. Muscles kidholuo luongo nang'o. Aneno ka Kapani oganda waonge muscles contract painfully. Giridore. To ridruok no kelo rem. Waluonge ni vaginismus, en very common. Mano is one of them. Mar ariyo, nitie joma katimo hera gin dry, gionge gi lubrication. Gituo. Koro friction bede. To friction kelo rem. In fact, gibedo gi tears around there. Mostly timore kamano nikech ng'ato cannot bedo, either process no bedo hurried, gidhi piyo kapok mama bedo ready, or ena gi shida mamiyo okonyal bedo gi lubrication. Seche moko hormone problems. Iyudo ni miyo okonyal bedo ready, koro en dry, but koro ka gichako to winjo rem. Nitie moko mabiro nikech infection. Tuoche mopogore opogore. Infection, bacterial infection, waluongo ni pelvic inflammatory disease. Ng'ato nigi infection e iye or around area no. Koro kotemo timo hera to rem biro. To nyalo bedo rem ma very deep inside the pelvis, ma bende ok en bearable. So gima kelo rem gi ng'eny. Nitie moko mabiro be nikech ng'ato nigi growth moro ma abnormal in that area, ma kelo rem seche ma gitimo that process. Nitie seche moko ma rem biro tiyudo ni nitie remo be. Mano can be very dangerous. Nyalo nyiso ni nitie growth ma nyalo bedo kata cancerous. So gik makele ng'eny. Aparo gima duong' en ni kiwinjo rem seche mitimo hera, ok en normal, onegi bed examined mondo wang'e ni to ang'o makele. Atimo mos. Daktari ileronwa maber mokalo ni seche ma ng'ato winjo rem onego bed ni odhi neno laktar. Nikech koneno laktar, ka wuoyo gi ng'ato ko describe na rem no ni ochalo nade, seche moko chuno ni watim some tests be, kata piche moko be inyalo go, to wang'e ni rem ni akure. Koro ka waseng'eyo ni rem akure, ang'o makele, then chieth bedo ma directed to gima kose no. Daktari, kapok wadhi mabor ahinya imiyowa kidienje mopogore opogore momiyo ng'ama miyo nyalo winjo rem e seche ma oriwore achiel kod jaode. Kidienje mokwongo iwacho ni samoro muscles kata leche mantiere kuome kaka ng'ama miyo ridore mokalo miyo ang' no winj rem. Ibo pimonwa gimomiyo lechego nyalo ridore. Mokwongo iwacho ni samoro inyalo nyuol godo ng'ato. Kachi wacho kacha ni bende ng'ama miyo nyalo bedo ni dende tuo makata seche ma onego bed ni koro oseiko jaode oseikore ni gidwa ni gibede achiel to dende pod otuo. To kaka Nyasaye nochweyo dend ng'ama miyo ok onego bed ni kanyo tuo ahinya. Mano ni wacho ni nyalo bedo hormones. Seche ma hormones otimore nade momiyo del dhi bedo motuo, ng'ama miyo ok ikre seche makare, to en ang'o monego ng'ama miyo tim seche ma dende otuo no kata jaode onego tim mondo mi kik obed kod rem e seche ma gitimo hera. Tuo no nyalo bedo kaka wawacho nikech hormones. To nitie seche moko ma tuo biro nikech ng'at ma in go ni chunyu ok ni together. Chunyu ok orwake. Ok orwake, koro dendi tamore. Dendi rejecte. Dendi reject. Ing'e ni ng'ama dichuo ka dendi o reject, erection ok dhi bede. Ng'ama mama ka dendi o reject, lubrication ok dhi bede. Koro seche moko kakinyis ng'ato ni ok an ready, ok ane ka dwaro gini. Denda ok dwari. Tami, kori persevere to in dry. Friction no mi rem. Mano is very common. Kata seche moko ji odhaw e ot. Ing'e ni ji dhaw to kendo ka gidhi e bedroom to gidwa ni behave ni as if things are normal. But mama ok en happy. Dende dhi reject. Odhi bedo dry. Or ng'ato obedo gi hari, odwa no tiek gike piyo piyo. Mama ok ready. Ahinya joma chuo en ready ochako. Mama ok ni ready. Mama is dry. Iyudo ni rem bede. Nikech lubrication onge. So gima waluongo ni foreplay. That play mabede before the real play. And very important mondo ng'ato bed ready. Hoping ni
nitie friendship between joma timo ji ariyogi. Yeah. Kanye mang nokela e penjo na machielo daktari kaka inyalo geng' rem e seche mag timo hera. Iwacho kacha weche mag foreplay, tiende ni tugo kata milruok seche ma ji pok ochako bede achiel. Mano en yo achiel mar geng'o rem e seche mag timo hera. Yore mamoko inyalo geng' godo rem gi? Yeah, nitie moko ma biro kaka wawacho en gima onyuoligo. From the time manichako inibedo ga gi rem. Nitie kaka wachiedhe. Nitie gik mang'eny mwatimo. Nitie gima waluongo ni psychotherapy, talk therapy. Nitie physiotherapy. Nitie kaka train ng'ato mondo o loosen up. Ka muscles get tight, Kodi train mondo loosen up during that process. Ibed conscious, you loosen up mondo muscles relax. Nitie a lot of procedures mwatimo mondo okony ng'ato, especially mondo muscles obed loose. En process makao long. So nitie a lot of things kanyo. Now, wasewacho ka en dryness, wasewacho ni preparation no is important, bedo gi ng'ami hero is important. Be ji onego wuo ka ok in ready, you need to talk mondo iwach ni anto ok an ready, mondo ibed ready first. Infection, ka nitie infection, ka nitie gik moko ka discharge ma iyudo ni bede tibedo gi rem during process no, ber mondo chiedhi. Nyalo bedo some growth, seche moko nitie surgical procedure madwarore be ka nitie growths makelo rem. Koro gima duong' en ni dhi osiptal, ong'e nang'o matimi mondo the right treatment ochiw. Daktari, joma mine ok duto te mathoro bedo kod rem, to kotenre kod sekta ma intiere kata lony ma intiere godo. Thothne joma mine e kidienje mage mathoro ga bedo kod rem e seche magi timo hera. Luore kod higni, luore kod ang'o, oluore ga kod ang'o? Nitie, joma yang, ng'eny gi rem nyalo bede nikech vaginismus ma wawacho cha. En gima onyuoligo, ok ing'eyo gima timi but ibedo ga gi rem. In fact, another problem en gima waluongo ni endometriosis. Endometriosis matiende ni nitie ga growths moko mamiyo ng'ato bleed every month, periods. To seche moko bleed inside ei makelo rem, to rem no bede kata during sex. So nyalo bedo no nyuoligo, in gi endometriosis, in gi gima wawacho ni vaginismus no, mago gik ma ng'ato detect very early in life. From the time magichako, giyudo ka gin gi rem. Nitie joma ni kare all along, then gichako yudo rem bang'e. For example, kane in gi jaherani, usebedo ka uherore maber, udhi maber, then at a certain point uchako dhao, ok uherore anymore, ugore. Iyudo ni kochopo ka kitanda kocha koro, dendi chako reject. In dry, rem chako bede. Or, seche moko, weche mag hormones mabiro, as part of life. Hormones moko ok ni kare, ichako dry up, iwinjo rem. Koro mago biro in the midlife. Then, sama menopause biro, joma are over 45, lubrication no bedo very difficult to get. Iyudo ni koro, kata kitemo, lubrication onge. In fact, seche moko wamigi lubrication ma artificial. Nikech dendi cannot produce. Dendi otuo. Koro rem biro all ages, anyalo wacho ni ages te, but causes gi opogore. Nitie jok moko ma bang' nyuol. Bang' nyuol, kidwa chako kendo process mar sex no, iyudo ni rem bede. Nikech healing ma that area pok obedo full, even kata after 6 weeks. Nikech wanyiso ga ji ni return 6 weeks. But kata seche moko after 6 weeks no, pod ok in fully well. Pokichango maber. Ae seche mi breastfeed be, nitie hormones ma kelo chak. They tend to cause dryness gin be. Seche ma ng'ama miyo dhodho, dende thoro tuo kaka ng'ama miyo. Iyudo seche moko, kata hamu mar bede achiel. Bedo piny. To dryness no be bedo common, iyudo ni rem nyalo bede. So gima duong' en ni kaka wawacho,
karem nitie at any point of your life. Nyalo bedo no biro nyochi onge ga kode, but koro chako biro, tema ne mondo I find out nito ang'o matimore. Kaka Professor Osur. Mano. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. En twak mapok wabedo godo e penj laktar ka. Kata kamano kotenore kod nonro mane watimo en gima onego wawuoye kendo wanone matut. Joma mine thoro thodich, ohinyore to thodich. Emomiyo kawuono wantiere kod Professor Osur e studio ka a. Waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime kik idhi mabor kik isudi. Seche mwaka uyoyo ni tudri kodwa Facebook page en penj laktar, tudri kodwa kokalo yor SMS, namba mar SMS en 23600. Penjo duto te madiher mondo mi penj kawuono kotenore kod weche mag rem e seche mag timo hera kik isud. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Bang' arus ka, abo teri mabor ahinya. To ibo bedo gi mor. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3#. 200 bob too. Hey Buddha, the transaction di makshinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari ponono ni ng'ato ok ong'eyo ni en ang'o manyalo bedo ni kelo rem. Samoro en hormones kaka ni wachonwa, samoro en kaka nochweye kaka ni wachonwa, samoro bende otenore kod onyalo bedo infection. Ere kaka ng'ama miyo en owuon onyalo keto ni manyaka beni hormones, manyaka beni nochweya kama koso odhi adhiya ir daktari achiel kachiel. Of course, ma common en be ng'amitimogo hera ni kaun gi hera in the first place. Kichako dhaw gi jaodi to iyudo ni koro onge tudruok mayom. Ichako bedo gi rem. Then ichako ng'eya ni shida en korka relationship. Ing'e ni relationship en very important. Kaka wawacho cha en ni ng'ama dichuo ka relationship ok ni kare, erection dhi. Ng'ama mama, lubrication dhi. Koro ka usebedo ka udhaw, tichako winjo rem, tinyalo ng'eya ni dhapwani ema kelo gini. But ka in ng'ama ochako timo hera ma pod tin, tiwinjo rem all through. Nitie moro mabiro gi breaking of virginity. Virginity waluongo nang'o cha? Kaponono ni nyako masilili
Kato kapo nono ni koro idwa ni mondo mi kalo kang, kalo bedo silili no nyalo kelo chandruok. Bas inyalo winjo rem, to nego bed ni rem no rumo after a short time. With repeated ki itime again and again. To ka ok orum, matiende ni en gima onyuoligo. Nyiso ni mano koro nyaka wachakane neno ni to en ang'o, en vaginismus ma wawacho cha, en endometriosis, en ang'o matimi. Nitie jok moko mabe kako chwe piny kono. Nyalo bedo ni nitie abnormalities. Ing'e ni shida ma wan go. Inyuoli to inyisi ni private part ni ng'ato kik nene, which is important. Ok onego bed ni ji nene. But the other problem en ni kata daktari pok onenega. Koro iyudo ni nitie joma kia ni what is normal tang'o ma en abnormal. Nikech kata in iwuon pok irangoriga. Iluor kata rangori nikech niwach ni kanyo kama wawach ni holy ground. Ma ok ranga ba. Ne kata in owuon ok onego bed. Kata in ok onego ine ni chal ganade. Koro chieng' michako timo gigi nyalo bedo ni nitie abnormalities kanyo ma kata in pok inenoga. Mabe nyalo bedo ni seneno tikia nikech onge ng'ama osepuonji gima normal ma ok normal. Koro iyudo ni from the time michako sex ni emi realize ni nitie shida, to kidhi ir daktari to daktari nyisi ni kako chweyi nitie shida monego bed ni ne iloso kapok ichako wechegi. Mano matiende ni sexual health check and very important. Kata kapok ichako wechego. Onego rangi oneni in kare kose. Ng'eny ji ok rangi. Mano be kendo onego tim kata kichenjo partners, onego time bang' nyuol kapok ichako wechegi. Bedo checked no en very important. To I encourage ji. Momiyo iyudo ni ng'ato nyalo bedo kata gi ing'eyo cervical cancer mar cervix. Mar dhod nyodo. En very common. Onego ji to en gima ka bed ni idhi check up every year. Onego bed ni ok oneg ng'ato. Obedo detected early, ichiedhi. But nikech ok wan gi tabia mar dhi mondo orangi ka in normal. Emomiyo shida gi bedo mang'eny. Daktari mulna kar abnormalities, iwacho ni nitiere samoro kako chweyi ma ok en normal, ok en kaka onego bedi, to nikech kanyo ema en topic ma ok wadwaga wuoye, kata kaka jonyuol ok wadwaga wuoyega gi nyithindwa manyiri. Normal en mane, mok normal en mane, abnormality ka en ang'o motimore kata ka pogruok mane manitiere ma oganda nyalo puonjere kokalo e penj laktar ma kawuono. Nitie onego bed ni ipuonjowa gima normal ka in ng'ama nyako. Kama e kaka organ mar ng'ama nyako ma normal bedoga. Onego bed ni rango mari tineno ka en kamano kose. Ing'e ni waonge kata gima waluongo ni sexuality education e school. Ji discover gik moko very late. Koro ka idhi through puonjno tibiro ng'eyo gima normal. Nikech inyisi picha, maybe inyalo nyisi, nitie gik mwaluongo ni models e hospital. Kaka onego bed ni chal. Model. Gimochwe. Thoth ni wathoroga bedo kodgi kata penj laktar kaka mar dhok, mar tielo. Koro inyisi ni kamae kaka onego bed ni chal. Daktari be nyalo rangi mondo ng'e ni to ichal kamano kose. Mago are very important things mondo ing'e ka in normal, nikech abnormalities to ng'eny. Nitie moko ma gin different types kako chwe ng'ato. Nitie moko ma very gross, minyalo neno ni matok normal. Nitie moko mar hidden. Mawach maduong' kaka ng'ama ng'iyo ne dendi, kaka ng'ama miyo chik iti ne dendi, ma kapo nono ni winjo rem e seche ma intiere achiel kod jaherani kata jaodi to tem matek mondo mi fweny ni en ang'o makelo rem ni. Daktari, mana kaka ni wacho ni ma ok gin ga gik ma ji thoro wuoyo go e gambaka. Ng'ato samoro anyalo bedo ni winjo rem kata ntiere kaka ose experience rem no. Obiro iri kaka Professor Sur. Ochako nyisi nang'o? Ere kaka ng'ato nego bed ni tim? Ibiro bedo wacho ni daktari an gi rem. Ing'e ni gipogore. Nitie joma biro ka ywak. Makata wach tame. Ipenje ni to ang'o motimi, ywag ang'o? Onyisi no kadwa dok e odno. Nikech rem no osebedo mang'eny. To kaka wacho tama. Nikech ng'ato dwa no bed kata jaot maber.
ok ma adinai jaode, ok dinai chuore. Ratiche. Koro yudo ni wacho tame, koro sebet ka osafa. Nitie joma biro kata ni nyathi otame yudo. Tipenje ni to, inenoriga gi ng'ama dichuo frequency machal nade. To nyisi ni pok natemoga, nikech natemo to ne en very painful. Nitie jok moko mabiro ka gin gi ng'ama dichuo otieno to biro kinyi, nikech rem ok onyal beya. Nikech process no ka otieke to rem odagi rumo. Koro gibiro e yore mopogore opogore. Nitie seche moko ma ng'ama dichuo mabiro ni jaoda winjo marach. Mano relationship maber ma ji wuoye. Ing'e ni ng'enyne ji ok wuo. But ka ji wuoyo inyalo yudo ni ng'ama dichuo mabiro ni jaoda winjo ga rem, adwa ni mondo konye. Yeah. Ma en ka bet onego bed ni ji go mbaka. Wakadhi penjo ni ranyisi mage ma ka ng'ato winjo to nyalo wacho ni owinjo rem. Mbakano is very important. To mbaka ka okwa, ing'e ni nitie ywak ma ji ywak ma kawaida ka. Dong ing'eyo gi? Ywak ma? Seche ma gitimo gikgigo. Okay. Nitie mbaka, nitie wuoyo, communication ma important. Manyiso ni kamae kaka winjo, kamae kaka adwa ni ok awinj maber or whatever. Mano en very difficult for most people. Wuoyo no tamogi. Kodhi e weche mag nenruok. Tamogi. Giyudo pek e wuoyo kaka giwinjo. Giparo ni ka wuoyo to maybe ng'ani dhi bedo annoyed. Oro dhi neno no ka here. Koro ng'ato bear pain. Owinjo rem to konyal wacho. Ovumilia. Ok onyal wacho nikech wacho tek. To mano ok ber. Nikech ok inyal dhi kamano for long. Yeah. Daktari, kani wachako chenro ni lero kacha ni thothne joma chuo paro gani ka joma mine yuak kata ka joma mine golo duol mopogore opogore, to joma chuo paro gani samoro owinjo maber kata mitne, to samoro maa en rem kata chandruok ma ng'ama miyo ni nitiere godo. E seche mage ma thothne ok obed mar rem, ere kaka pogruok nyalo ntiere ge kama daktari? Aparo ni ng'eyo tek. Ka ng'ato nyisi ni an ayuak nikech awinjo rem, ok awinj mit, ber moloyo. Nikech ok inyal ng'eyo ni to nitie yuak mar rem gi yuak mar mit, akia ni nitie pogruok. Nitie pogruok adier. Daktari, ni monego bed na penji ka nitie pogruok. Ok apar ka nitie. Ka ng'ato wel to wel. Tek ng'eyo. Iwacho ni wailing en wailing. Namba mar SMS en 33690. Facebook page en page laktar. Ka waduogo to thuolo dhi bedo mari. Thuolo ok dhi bedo mara kata matin. Ipenj Professor Sur, penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod twak wa makawuono. Owacho ni gowi kata wailing seche ma ng'ato winjo rem kata seche ma winjo maber, pogruok nyalo bedo matek. Kik isud kata matin. Malich ahinya nikech in nikelo na babli kiwanda ni en nyathini. Chemi za uongo, stories za jabando tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunda Mor ni raha peke yake. Yera sungina ne Bizi nitie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through thum. Kamano. Yawajo wadu matan disoreni. Saturday kose chopo. Wenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lunga ni kolo instrumental. Lunga ni Lin Ramogi nyanya kach. Thum Dagmor. Ngesu kangesu sangwenu tieno.
achako ohala mar daycare en ni nadhi e tich to ne an gi nyathi matin ma adwaro kama anyalo weye. Madam Kuluan, nang'o marach kodi? Omiyo iwang' matek kamano. Owadwa, an abiro. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Manomiyo achako ohala mar daycare en ni nadhi e tich to ne an gi nyathi matin ma adwaro kama anyalo weye. Madam Kuluan, nang'o marach kodi? Omiyo iwang' matek kamano. Owadwa, an abiro. Doho medo thuolo mar kumo chik manyien mar omenda mondo kik tigo e pacho ka. Jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbayo chwale doho kitudo gi ketho mar monjo jatij kambi mar Kenya Power. Amoro dio bet ge kom. Koro yudo ka gigo ne nigi chwarni achiel odong' kanyo. Dwani mondo mi yath moro minyalo go mondo mi otiegi ogoye geche gi eki mondo mi girum. Jowuoth kod weg nyamburko golo ywak ewi medruok mar chwarni ei nyamburko go. Penj laktar kokalo Ramogi TV machiegni kendo kidieny ni en mari antere kod Tom e line. Halo Tom, penj laktar? Halo. Machiegni Tom, penj laktar? Tom, Tom. Machiegni? Na penja niya. Be en gima diere ni yedhe ma ministry go moko mar komo nyuol. Go fosien gombo mar bedo achiel gi jaodgi. Ero kama na nyatom. Daktari manopenjo mapani ber mokalo, yedhe mag komo nyuol bende en adier ni duoko ga piny gombo mar ng'ama miyo bedo e achiel. Nikech ka gombo cha osedhi piny, te mang' rem cha bede, nikech dende otuo, dende ok oikore kod weche makamago. Yedhe mag komo nyuol. Aparo ok wanyal wacho ni all of them. Nitie specific ones. Nitie moko ma ng'ato yudo ni dende ok oyiego. Especially mago man gi hormones. Nitie mwachuoyo sindan kata mikete bat. Seche moko nitie joma dendgi ok oyiego. Koro iyudo ni oduoko hamu chien kata iyudo ni omiyo ng'ato bedo motuo. Bat ok ji te. Nitie joma tin ma bedo gi shidano. Seche moko be yien mimuonyo mag pills go. Iyudo ni nitie joma dendgi ok oyiego nyalo miyo gi shidano. Gima wawachoga en ni onge contraceptive achiel man gi effect machal dend ji te. Koro kiyudo kitiyo kode to omi shida, idhi tiwilo nikech nitie mabiro konyi.
En mani sasa mifwenyo ni ntiere pogruok e dendi to dogi mondo mi tem kiwilo ni yadh komo nyuol. Hello John, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Ya, ana duoko kama ne giwacho. Ywak mar erokamano Ruth. Adwaro duoko kind ywak mar hera gi ywak mar rem. There is a very nitie pogruok maduong'. Oh, okay. Yes. Ywak mar hera bedo accompanied with a good play from the both opposites. Ng'ama dhako biro kwaki, biro winjo kotugo ywak mar rem, to ibiro winjo kobiri kata ong'wenyi kata otemo tamo akuomi. Erokamano. To kendo kotieko tibiro neno kolokore kendo kodwa ni mule. Daktari? Okay. Aonge wach. Ato nowacho ni sina maoni. Sina maoni. Ing'e ni ji opogore. Ji opogore to aparo ni jaduong' mowuoyo no ong'e ng'ate. Ong'eyo ng'ate. Mano e kaka ng'ate bedo. To ji opogore kabisa. Nitie joma inyalo we ni mor to kara ywak. Winjo marach. Nikech gibiro ginyisowa e osiptal ni asebedo kawinjo rem. To jaoda paro na winjo maber. Nikech akethni aywak to eno paro ni mano koro awinjo mit. Nitie joma kamago. Koro ber king'eyo ng'ati. Aparo ni bwana nong'eyo ng'ate. Awacho ni ng'ato ka ng'ato ng'e ng'ate kaka behave. Daktari, wadng'eyo ni weche mag thieth kotenore kod rem e seche mag timo hera. Ni pimonwa kata ni bro luwore kotenore kod chandruok manitiere. Yiena mondo mi akaw Siblin kaito koka wadhi nyime. Hello Lin, penj laktar. Halo. Machiegni Lin, penj laktar. Hata mimi nilikuwa na shida kama hiyo, lakini tumbo ilikuwa inaniuma na sikukuwa nasikia uchungu saa hiyo. Kesho yake ndio tumbo inauma. Tumbo uma ka e okang' mane? Kang'o matimore? Kama amesha kesho yake sasa, sio saa hiyo ndio tumbo inauma. Mano en common. So gima describe en ni seche magitimo gini maybe rem onge, but bang'e ochako winjo rem. Mano timore ng'enyne ka nitie kidonda e ich. Inside nitie infection moko ma wawacho ni pelvic inflammatory disease ka. Kata seche moko inyalo winjo kamano be ka nitie gima waluongo ni endometriosis cha. En rem manyalo chakore ka process dhi mbele to medore bang'e. Makiny pod ichiewo iwinje. Erokamano, nyaneno ka ote ng'eny mokalo kokalo Facebook page wa en penja laktar Eriko Chieng'. Erokamano ahinya. Emma Miyumo, in bende aneni kokalo Facebook page. Aneno Donga kachiel kod Yvonne Emma kokalo Facebook page. Penjo moro nokalo e Facebook page ka no wachonwa kata ni seche ma ng'ama miyo neno remo tok ka giseriwore kod jahera ne to noko winjre mora mora. Mano nyalo bedo ranyisi mane? Oneno remo to noko winj rema. Yena mondo mi akaw simu mondi korka wadhi nyime. Olalna. Wapani waduok kanyo daktari. Kineno remo bang' timo hera, mano ok en gima ikawo mayot. The worst problem manyalo bedo ni in go en cancer mar cervix. Mano en achiel kuom symptoms ma ng'ato bedogo. Itimo hera, onge rem, then remo wuok. But nitie causes moko be. Nyalo bedo abeda ni in gi some infection ma local kanyo. Or nyalo bedo kata ni process no omi some tears, yani ibedo gi bruises. Ibedo gi adhola? Adhola machwer. But wawachoga ni kineno remo bang' timo hera to onge rem. Onego check kabisa ni cervix ni kare. Ma nyaka idhi ne laktar. Very important. Antiere kod Geoffrey line. Geoffrey, hello, penji laktar. Hello? Machiegni Geoffrey? Nato penjo ni
Hello. Wawinji Geoffrey dhi nyime? Samo nyalo tunyere pinye na angate. Okawinji maler Geoffrey? Samo nyalo tunyere na pinye. Seche ma iduori gi ng'ama miyo to winjo rem e pinye, mano nyalo bedo ang'o daktari? Ng'ama mama ma winjo rem. E pinye. By the way, ing'e ni wacho ni wa mama nitie chuo moko ma be winjo rem ma be ok en normal be. But anyway, ka ng'ama mama winjo rem e piny iye, matiende ni rem ni e iye, nyalo bedo ni nitie adhola e iye. Ema waluongo ni infection miluongo ni pelvic inflammatory disease. Mano ichiedho mayot gi antibiotics. But nyaka bed confirmed. Ero kamano ahinya. Antiere kod Okumu e line. Okumu, penj laktar. Machiegni Okumu, penj laktar. Yes. Tapenyo daktari ni ang'o mamiyo gas awacho ni ang'. Dhi nyime wawinji. Ang'o molowa ga speed mar sperm sama ng'ato ejaculate. Ang'o malowa? Ang'o malowa ga speed mar sperm sama ng'ato ejaculate. Speed mar tong nyodo daktari, nitiere ga kaka speed dok chien koso? Aparo ni Okumu feel ni akia kata ne man gi shida, but owacho ni nitie sama ng'ato timo hera kochopo climax magi ejaculate to gigo wuok mos ok wuok gi speed. Duoko speed chien. Aparo ni mano e gima owacho. Mano nyalo bedo nikech weche mang'eny. Seche moko wanene kuom joma nigi hormone problem, ka dichuo nigi hormone problem moko, nitie seche mwanene ka ng'ato nigi prostate problem, ma block kalo mar tong nyodo, or ka en gi urethral problem moko. Urethra e yo ma gigo kale. Nyalo bedo ni nigi some growth or infection moko mamiyo gik moko ok kal mayot. Koro ok en normal. Anyalo wacha ni katimore kamano ber mondo rangi ong'e nang'o matimi. Ma ok en normal e penj laktar ma kawuono koro wapuonjore bende ni kare nitiere speed ma kapo nono ni neno ka ok en normal to tematek mondo mine laktar nikech ok en kawaida. Penj laktar, halo? Hello? Machiegni? Hello? Wawinji penj laktar? Nilikuwa nataka kuuliza daktari hivi. Wakati ninapoinama sana, nasikia chini ya tumbo inaniuma, na baada ya chini ya tumbo kuniuma, nasikia sehemu zangu za siri zinaniwasha mpaka chini ya tumbo, zinaniwasha kabisa kama nimemwagiliwa pilipili. Sasa hata wakati ninapokutana na mume wangu, pia bado nasikia hiyo uchungu, siwezi kujisikia kukaa na yeye. Na huwa anamaliza muda mrefu sana, ninamaliza hata mwaka mzima, lakini hata nikienda ninaona hizo vitu. Na baada hata nikiwa kando nasikia hiyo shida inanisumbua hata mpaka saa hii. Daktari winjo mare no? Awinje gik moko ariyo monego o make sure ni ok en go en endometriosis gi infection. But onyalo bedo endometriosis nikech owacho ni en gima osebudho aming'a higni mang'eny. Or onyalo bedo infection moro ma chronic mapok ochiedh maber. Inyalo ng'ado ne rieko no tim nang'o nikech wacho ni kata kok oriwore gi jaode to winjo rem ni, seche moriwore gi jaode to winjo rem ni, kolung'ore aming'a to winjo rem ni. Wach mane ma di wach ni kokalo penj laktar kawuono? Gima nyalo wacho en ni nitie adhola. To adhola no onego ng'e ni en adhola mane. En endometriosis kose infection. Nitie tests mwatimoga. Akiano se goe picha, nitie moko makata waketo picha e iye kucho. Luongo ni laparoscopy, warango iye. Nito ang'o marach. Kapok wabedo gi conclusion gima time. Nitie weche mang'eny ma tek ng'eyo nikech koro en TV. Ok wanyal penje. We akaw simba Eunice Mondi kaito waduog kanyo kaka onego beni otimo penj kata test monego beni otimo mondo oyud konyruok. Eunice, hello, penj laktar. Laktar.
Owinji machiegni. An gi shida. Halo? Wawinji dhi nyime? Asebedo ka gwonyra higni mang'eny, yani agwonyra to golo kidonda. Wawinji? To golo kidonda, koro agwonyra, yani to antie yedhe moko manyiewo kaketo bang' ndalo kendo chaka gwonyra. Gin yedhe ma ng'amo miyi, gin yedhe ma ondikni gi laktar koso ipenja e od yath? Wanyie chemist, koro kadhi apenjo tingi sani mara sijui ni wayudi e cho, to pod otamre rumo. To en agwonyruok mosiko. Kik ing'ad simu, samoro laktar dwa penjo. Daktari, adwa ni kwanyane gi kanyo. Gwonyruok en very common. Nitie common infection makele waluongo ni candida. Ma ibedo gi discharge moro mabe chalo chak mopoto. To nitie moro be mikelo gi other infections. To seche moko gwonyruok biro nikech del be nigi other problems like ka ok ichiem maber, immunity ni nitie piny, orin gi cancer, orin gi infections moko mamiyo dendi ok nigi immunity maber. En achiel kuom gik mwaluongo ni opportunistic infections. Onyalo biro duogo. Kwa chiedhe, nitie yien mimiyo ji to tieke. But kodhi oduogo, then watimo tests moko waneni to nyalo bedo ni immunity ni piny. Tang'o mamiyo immunity ni bedo piny. Nitie seche moko be ma kata ka en candida no, to en resistant. Wiye tek, ichiedhe to kodhi. Koro nitie kaka ichiedho ng'ato ndalo mang'eny for a longer time mondo rum. To waseneno seche moko ka ji gore ute nikech ng'ato gwonyore. Ok ochuno ni ka en gi gwonyruok no okele gi ng'ama ni wuotho marach. Gin gik mabiro abira. Nitie kata virgins mwachiedho ma gi candida go. Wawacho ni en opportunistic infection. Onyalo biro nikech dendi weak. Stresses matinde ji nigo mang'eny gi. Ok inind maber, ok ichiem maber. Ionge gi kwe. Dendi bedo mayomyom. Koro iyudo ni infections mang'eny biro. En kaka inyalo yudo homa. Wawach ni en homa mapiny. To en homa mabiro sate. Obiro seche te. Koro onego ng'e ni to ang'o makele. Apa ni daktari kinyalo ng'ado ne rieko e yo machuok, owe nyiewo yath e od nyiewo yath e pharmacy, odhi e osiptal, timne nonro matut, ng'i ane ni to rateke ni mag del chal nade, to en owuon chal nade, gik mang'eny ma daktari biro fwenyo manyalo konye nikech gwonyruok higa ka higa, chakre Januari nyaka Disemba. Ting'e ni seche migwonyori no be. Gwonyno nyalo bedo too much makelo rem. Makelo adhola. Makata engaging gi jaot be bedo matek. Daktari, wach mogik minyalo weyowa godo kotendore kod twakwa ma kawuono. Ote taneno ka ng'eny mokalo, ote machielo nowuok na kuom mamake Prince, owacho kacha ni osebedo kotiyo kod family planning higni 3 to miye onge kod ndhadhu kata matin mariwore kod jaode. Owil. Erokamano. Wach mogik miweyowa godo. Wach mogik kiwinjo rem seche mitimo hera. Ng'e ni en achiel kuom gik ma mege mang'eny nigo. Nyiri mang'eny ni kode. To en gimichiedho. Kik iwe ni in abnormal, ni in ng'ama abnormal kabisa. Magi gik matimore, ibiro tirango nang'o makele, timiyi chieth makare. Mondo ibed gi mor. Ing'e ni ka ok inyal bedo gi jaduong'. Kenyen mar mor. Koro ionge mor. Parie ni ok imor the whole of your life nikech iwinjo ga rem. Mano donge rach. Mano rach chuth. Yeah. Pono ni ng'ato dwani ni nyalo yudi kanye daktari? An Nairobi. Aparo ginyalo book clinic ni Lang'ata Road. Ginyalo book 0746 028 088. Mano namba mar clinic. Inyalo nonwa namba kiye? 0746 028 088. Gidholuo iluongo nang'o? 07446 028 088. Donga ng'e dholuo. Ing'e dholuo maler. Daktari,
Yes. Erokamano makende. Ageno ni kwaluongi kendo wago mbaka kotendore kod topics gitimo biro mondo mwabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Anytime, thank you. Iwacho ni anytime. Erokamano makende. Ageno ni twakwa makawuono odwa kelo lokruok matin e kit ngimani. Nitiere gik moko mok gin kawaida. Maki chich to ne laktar. Nyaka kendo odiochieng' machielo Ndutho Otieno, ngima en mwandu, oriti masani.